Further bloodshed in Namibia. Robert Ouko ijodo junyo mapinjo worote. Okiki kamayo waywa gituru aratengo weyowa. Kala usi biro mutingo pingi muga Hollywood. Uli sana otimo miduru timo garondo. Wanacho mkure wabedo mufune gotajwa. President Moi ne wora inyoyo akeno. Magunga jiyo yuakte Adwe domini keri no wara inja yo mwanza pajo Yuyu ni pati wage walije pinka wachalo gakie Yangoro wa yuago Shirati turu Kabwana pajo Kiseru ne birogi hui mali sendo duto yuak Yosika wili ya diri kipinyo wajotama Magunga kawoyo danyon kanyeto majo magopi Ongera yocho neno motimu kwayo yoyo jowate Toto chayo nango to wino bedano Abur makaduda es nyadundo dugo konya Yeule mekenya kinyaza mangima Mungu karwala Yo pinjo yenete Sikele nemo lote Makatera yo pinjo yeduto Uzoki malote mukela jema mukelo kone Yawata kunyizwa malongo nyetewa mondo juwije Kamali sana mutimo kamano dunge wi ukwot So Dakne unege tuwe ringe gikilo jone Asir mawengu tuketo na ngomo wango joni Kuur nyara sembo do ponyo pinyo malinju jawandwa Shema duto manyoja wango rungo duto Kawono mara kinyi marutu roki bendiko Moja kwa moja wachiko kwa Mungu pura beriti Kizumu na mugunduru Yukenya duto no yuak mali kwa chiko nyaera Yu university duto manjoro giburo tingo Kenyatta
Iwago Ouko magateda pinje duto chur. Nene liza na kocho bodala Koru pacho. Tunge pinje duto ne yuak mali jio makore. Pinje liza na kiko woye buri jinyono. Amaliza na mabere kituli duo kamano. Yawa kima jizwe malongo nyete wa mondo jiwinje. Adil muketo no pingu godo pura beriti. Moi pinjo Misiri. Baba, bini en mari miloso kendo iketo. Ini chweo dhano to kijok to inego. Baba, ang'o mano moni tamo janek mondo kineg Dr. John Robert Ouko. Uneno maseche medore ndalo ruotegni chopo. Osana one mani ndalo ndiko gi kako ndiki. Mumanyiso wane ndalo biro malich makaeno nwange tado to kinilor kata piny. Kaeno nwange puodho to kiniduo kata dala. En obed malich ne mon man gi kata mon madhodho. Ywagruok nobedie kod muodo lak. Puodho osechopo anene. Uneno maseche medore ndalo ruotegni chopo. Osana one mani ndalo ndiko gi kako ndiki. Sigu biro bedo e kindwa mang'eny. To nikech wapong' kod jomiriambo. Waikore kod tunge dhok motimo buru mabiro tieko ngimawa. To nikech nondik niya, ng'ama gire olal en jaricho. To nikech onyalo mako ng'ato moko kwalo gire, nokwalo gire. Jaduong', to king'e ni wabiro mabedo e san machalo kama. Ane JM Kariuki oneno, Kungu Karumba oneno, Ores Owiti Ongili oneno, Dr. John Robert Ouko oneno, kare negwa mondo waa e piny ni. Uneno maseche medore ndalo ruotegni chopo. Osana one mani ndalo ndiko gi kako ndiki. Piny goyo koko tunge piny koni gi koni. Mokwongo Nairobi University, Kenyatta University, Mombasa Polytechnic, Kikuyu Campus, Egerton College, Baraton University, and Moi University. Duto gigo koko kagiwacho niya, Mungu bariki Kenya, bariki Moi pamoja na serikali yetu. Uneno maseche medore ndalo ruotegni chopo. Osana one mani ndalo ndiko gi kako ndiki. Pinyo mawantieni mokwongo Oyogo Dickson oruko makasembo kanyakla achiel gi Miss Otieno yo. William Barasa Masiro Ugenya. Owiso Magenge Ugamo Tago ja Ugenya Masiro. Dr. Robert Angawa Samaro Remo Game. Arwin Skodek CMG Mar Game. Ores Owiti Ongili Punde Sipunde Misambala en Kanye. Uneno maseche medore ndalo
Ndaloru tieni jopo Osana one mani Ndalondiko kikako ndiki Aguko wuno moro Chalis bengo obinju sidio mar Kano Me agumbe mar Karachuonyo Paul Mboya uda koko mano mar Karachuonyo Amai udo tingudu nyanya kachu keko guda ndege Mano mar Karachuonyo Thomas Joseph Mboya TJ mar Usinga Akangudo tieno ridi Phineas Oboko Nyangoro Odema guda tieno mgoro kego mach bud nyaro ng'ele Mago duto owito wawene ruoth Nyasaye emong'eyo Madongo biro poni chien to nyal war chore Ulelo maseje medore Ndaloru tieni jopo Osana one mani Ndalondiko kikako ndiki